korom ga jong chenro eno imore wadhi mbele gi weche manyien. Jalar kom matend piny Kenya kod otiko mar UGM David Maraga osiro lwedo paro mano ochwal gi kweth makwedo piny owacho madwaro bago ng'anyo mar sundo piny owacho ota chenro mag gi e yor ler kod ratiro. Oloso Mombasa kama otime kampen mare mar jiwo rawere kawo pande kod ombulu ka giikore ne yiero manyien. Jatelo ne bende oseo piny owacho kuom rem kawo okang' ne jogo matudo kod wach mar monjo jotelo e kuonde mag alam. Bende no wuotho gi jokanyo mag duond burano ma bende ojiwo rawere mondo mi owuog oko karomgi mar seyo gik ma ok dhi kare ma itawo gi piny owacho to chutho weche mag mibadhi. Maraga oloso Mombasa kama no ochake time kampen mar duond buch UGM magato luore counties duto auchiel mantie kadhowadh nam chumbi. Kuomba Waislamu mnaenda msikitini kuomba, alafu mnatupiwa tia gasi. Hata kama iko mtu ambaye amupendani naye ameingia huko kwa ajili ya wale ambao wako huko, you are supposed to be restrained. Even I am sure even the policemen are trained that if you have to use your firearm and the person against whom you want to use your firearm is in the middle of other people, you don't shoot. Wizi ambayo inaendelea itaangamiza hii nchi. Itaangamiza hii nchi, upende usipende. Tukiendelea namna hii Kenya itasimama. Vijana wetu wamekuwa wakilalamika ya kwamba maisha yanakuwa magumu, shule inakuwa ngumu kwenda na mambo mengi ambayo tunaona ya kwamba tunalalamika. Lakini suluhisho ni moja, na katiba yetu imetupatia uwezo wa kwenda kuchagua mtu ambaye tunamhitaji. Na kwa sasa hivi tunasema tunahitaji mtu ambaye ana uadilifu, ambaye anafuatilia katiba. Kwa hivyo mjitokeze na mchukue kura, na mkishachukua kura, siku ya kupiga kura msikae nyumbani na kura yenu kwa sababu haitawasaidia.